moro mocha kutucho kendo ni ko Binzaro penjo en ni adi ma jofuambo pok wayudo mwanyiso kata mana jopiny magi bende momiyo kata mana piny owacho obi koda chike matayo ute lamo makama bende neno nitie kaka regulation e bende tayo ne kanise mamoko magi to na kanyo to luongo ne gin kanise koso gin dinde mabandia nikech an koro kanyo to koro baga matin samoro nyalo mana lero ne nyikoro mgejwan chike onego bedi mana kaka nakwonga wacho cha lakini chike gi konego bedi to konego bedi ni iloso gi joma ok jotich Nyasaye. Onego los gi jotich Nyasaye. Ok wanyal tamore ne kudni achiel to ringo. To nitiere gik moko mosetimore mobire limelight. Mamoko kamoro pok ufwenyo. Kamoro nitie joma pok oumore, pod oumore gi mekgi. Pod ok ginyal bire ler mondo giwach ni gima kama timore. Chik onego bedi nikech ok wanyal tamore kaka jotich Nyasaye ni nitie moko makata king'iyo tineno ka wach Nyasaye bendera ma wuecha jogi ni oko mar bendera to jogi nyithiwa jogi gin jowa koro kolos chike maber mowuok e bendera cha ok chwany ng'ato en bendera maloso ng'ato en bendera maduoko ng'ato e line kumonego timie obedie chike nyalo mana bedo to olos gi jok mopong' gi roho mondo fwenyne ni ka to ne wadhi marach to gimomiyo wadhi marach ma wachopo kama nikech gima kama nikech dhano to ok nyal bet maonge chik o kata Nyasaye nomiyowa chik to kamoro amora nitie chik kata kuma wabedeni nitie chik ni kochopo sama kama to ginie chakore kendo kochopo sama kama to timang'o orumo makata koro kwawuok gi points mabeyo machal nade to saa oserumo nyiso ni chik otimang'o oloronwa chik en gima ber lakini gibed chike mabeyo momiwa kod roho mondo walu erokamano ahinya hakini Bishop kintiere kaunti ma Kisumu nikech neno ka achiel kuom jodolo mawuok Pentecostal Voice of Kenya sigana mabende nwa tugo mokwong motelo nawacho ni generalization of Christians